Nyakorongo jonk moro mintiere dakika hen pradek kod adek tok saa ang'wen mar okinyi. Gisani koro wadonjo e twak e chenro mar mbaka oromo. Okinyi ma kawuono wamulo chala mago mag skunde mago mag nasar e gwenge magwa. King'eni ting' mar ECD Nyakorongo Juang' nowene counties mago ma pacho ka. Koro penjo en ni ECDs mantiere e gwenge Nyakorongo Juang' gichal nade? To gin mage ma bende diher mar mondo mi county mari omi maino mar neno ni ECDs obedo makare. Omiyo kiny makawuono Nyakorongo Juang' adhi bilo twak kod jotelo mopogore opogore. Mokwongo e kaunti ma Kisumu wabiro bedo kwa ng'iyo ni chal mag ECDs e kaunti ma Kisumu to chal nade. Omiyo kiny makawuono antiere gi jatend migawo mochung' ne weche mago mag somo e kaunti ma Kisumu, Awiti, ma bende tudre kodwa achiel kachiel e studio marwa e kaunti ma Kisumu. Jatelo, amosi ni misawa gino mara nichio makare machiegni twak. Erokamano mama. Erokamano ahinya. Kaka jatend migawo mochung' ne weche mag somo e kaunti ma Kisumu, diwacho ni chal mag ECDs skunde mag nasar chalo nade e kaunti ma Kisumu, jatelo Awiti? Erokamano, mana kaka iwachono, nyinga en Awiti, an ema tele migawo mar somo kaunti wa mar Kisumu. Adwa wacho ni weche mag somo mag ECD ma Kisumu wasebed kwatemo mwanyalo kaluwore gi budget mantiere mondo waket somo mar nyithindwa kama owinjore. Higa ka higa waketo budget mar jo nasari ma watimogo gima wacho gi kisungu ni infrastructure development gi services monego wamigi. Ma Kisumu County wan gi centers 653 to out of these centers for the time a county osebet wasegero classrooms 519. Podi nitiere about over 200 monego wager, to watemo ni mondo watim every year ma budget wakana lao to watimo. Ai bende ECD ma wantiego nyithindo somo nono, onge fees ma jonyuol chulo, miyo en jukumu mar sirikal mar county mondo ochiw gik ma nyithindo somo go duto, kaka pencil, kaka kalam, kaka raba, all items ma nyithindo tiyogo county machulo. Koro within every financial year we spend over 100 on gero classrooms, to we spend over 20 million ma wanyiewogo materials ma nyithindo somogo. Kaka ing'eyo ni ECD en responsibility mane constitution omiyo counties ni mondo tim. Koro counties no chako from 0 point, ma out of all our primary schools ma ECD nitiere, nyaka waket classrooms moromo nyithindo all those centers mantie. To kendo chik be wacho ni kaka mas primary school difference gap ma kindigi oyombo 3 kilometers, to yieno akanitie lowo mar sirikal kata ma community nyalo surrender ne county mondo waket gimiluongo ni standalone ECD centers. Koro because budget marwa is not allowing us to time dichiel, watemo ng'iyo partners bende mwatiyogo, ma wan happy to report ni kaka wawuoyo sani ni wasebedo gi 519 classrooms, wasebedo gi playgrounds, wasebedo gi some kitchen mag nyithindo, nikech nyithindo nyaka walos program gi mar chiemo e school. Koro kaka wantie
pok wadhi mabor ahinya mwanyalo wacho ni nyithindwa duto koro ni maber, to wan gi program ma every year wa ensure ni wa improve infrastructure mar ECDE centers ma wantiego. Erokamano.